ratiro mag Miguna wachakwa dhi nyaka e weche mag manyo ratiro gwenge mag Homa Bay to kod Migori. Familia adek mawuok e kaunti ma Migori kod Homa Bay mane johera mekgi olal e yo ma pod ok oyangi dwaro mondo piny owacho okonygi kama johera go nitiere. Magi wuok e seche mar riwruok mar Haki Africa bende olo duondgi e medruok mar lal mar oganda e yo ma ok oyangi. Jojuma miwa mathoth. Lal mag moko moganda e yo ma bende ok oyangi ok en gino mawendo e pacho kae. Moko kuom jogo moselal e yo moko yangi oseyudo kowito ngimagi ka moko to pok oyangi ka ngima kata oyo. Kata kadhi menyo kadugu ta wuonde awuonda. Koro an kod tabu maduong' dalan. Ng'at ma nigi sim ma is registered ok onego bed ni lal mandache lal kamano moko yude nikech police nigi tactics mag timo tracking. Moko kuom obila ka achiel kod moko mapisas marito lego mag bungu koro seten kod lal machal koda magi. Ama disappearances ok gitum kigin kendgi, gitudore kod agencies mamoko mege usalama. Kendo sama ne gibiro ne gisiko ka giwacho ne ni en suspect madonje ruma to chora ne ok tim tich mora mora kodgi. Ne gichalo joma threaten ngimane. Patrick Lumumba majigni 52 manoriko tie piny owacho mar kaunti ma Migori ne olal tarik 1 mar dwe mar 5 mar higani ka bende nyaka sani pok ofwar ndache kama intiere. Ana kwar serikal mar Ruto mondo konywa mondo konya mondo jaoda oduogi. Min ode Judy Adhiambo wacho ni gistemo yore duto mar ng'eyo kama entiere kata kamano nyaka sani koro pok giyango. Gikono mane gitemo pod gitemo manye nyaka sani pok giyude. Olal ngima osebedo matek nikech en mane cho manyo to kelo. Midhiero makamae bende koro mako familia mar Paul Odhiambo Gik majigni 45 kendo wuok e gwego ma Kisingre e kaunti no ma Homa Bay ka achiel kod Richard Ogola majigni 38 ma bende wuok e kaunti no ma Homa Bay maduto gite ne olal dwe mar 5 mar higani. Nolal Nairobi Ngong area. No biro kidnapped kano ai tich godhiambo gi jok ma ok ong'e. Manyaka sani wasetemo timo follow up kunde motere reports te to pod ok onyago lemo. Kawe koriyo kwa dhi lemo gi jok moko 2 jok moko 3 mano kawe koriyo ne gin gi probox 2 to kana atemo penjo gi ne gin ng'age ne gidagi nyisa to kana penjo gi ni tudware utere kanye kata timang'o to ne gikona nalu bangi mayu police station. Kaluwo bangi mayu police station tayudo ka ng'ano onge chora onge kanyo nyaka kawuono pok aneno. Giwacho ni kata mano bila ok osekawo okang' makare mar timo menyo. Police kona no timo uchunguzi. Pod gitimo uchunguzi ka giyudo to awene gi namba gibiro luonga. Pok oluonga nyaka kawuono. Mini chora uti en gigni 95. En ng'ama iting'o tigolo oko to chora ni mane timo ne gimoro amora. Adong gi baden ngi chan gi nyithindo 9. Lal mag oganda gi koro osekelo penjo ma opogore ka wuok kuom jogo eko makedo ne ratirogo mag oganda ma bende koro dwaro mondo piny owacho wuog oko kendo chiw ler ka otende kod lal magi. Families gi osebedo intimidated o gisebedo ka gi ioro ne gi nyaka threats mamono gi kata bedo gi kwe e utegi. Koro en gima lit ahinya ka ng'ati olal ok ing'eyo kuma intie kendo ng'at machielo bende biro miyi lit ka threateni. Riwruogno mar Haki Africa wach ni lal mag oganda en gino bende koro osebedo ka timre mathoth e pacho kae ka thothgi iteno kod obila ka dwaro margi en ni mondo piny owacho wuog oko kendo koro kaw okang' mar chik ne jogo ma iteno kod lalgi. Familias gi giwacho maber ni jogo manene threaten gi ne ginjo KWS jogo okaw kod jok ma nigi bunde nigi pingu kendo jogo ngiso gin one security agency koro onge ng'ama nyalo wuondowa. Dweche osekalo mathoth ka familia gi manyo johera bende olal e yombe nyaka sani koro pok oyangi pok giyudo duoko ka bende gombo margi en ni mondo koro piny dhi nyime kod tim nonro mang johera gi to ne olal kanye kendo ging'e kama gintie sani. Jojuma, Ramogi TV, Migori.